Nyakoromo ke jwang' wawuoge mago matimore kaunti ma Kisumu wayudo weche mamoko bende manyalo kelo mor e chunyi. Sirkand piny Ingeresa koro ogolo omenda maromo euro 400,000, mano maromo milion 59,300 gi wiye, mano mar timo gedo mag kuonde tiegruok mag rowere mabiro konyogi e jiwo somo. Kane giloso e kaunti ma Kiambu, jambetre ma piny Ingeresa Sebastian Groth bende koro lero kanyo ni gibiro gero kuonde tiegruok maromo 16 kendo jopuonjre mabiro yudo tiegruok biro yudo tich e pinje maoko. Jachung' mano ma sikunno, mano mar Jen Mwani, olero ni gibiro chiwo puonj ka achiel gi penj mar tego ng'eyo mag jopuonjrego. Jambetre no bende ne nolose wi chenro makoro nitiere kar kanyo. But all over TVET, it's much more. So we have a bilateral cooperation agreement that was signed in December, which is about 153 million euros per 2 years. And you can say that a quarter to 1/3 of this amount is going into TVET. Our call to government is to ease the certification process or centralize it. Our call to government is to allow assessment and certification of skills across the country on an ongoing basis without waiting for April or August or December, because when you look at other economies like India, when youth gain skills, they are assessed at the location. They get their certification. In Kenya, it would also be very good if the certification process can be consolidated so that a youth does not have to go